another bridge. Kata sani kakoro. Penjo machelo ni mana kisewacho no sebed ka itimo audit mathoth. Audit kose tim. Kaka NTSA dul mochung ne neno ni arita obedo makare e apeyni. Bendu nonoga mar mondo mi uneni audit makamano kose tim bakoro kelni yes ni ma egima seche moko kelo masiche mag apaya kalore kod design mar ndara kata behavior mano mar joma tiyo kod ndara. Bendu timoga follow up mar mondo mi ung'eni yes no se yang ni seche moko engineers emok no loso ndara ni yo makare. Ang'o mwanyalo timo mar mondo mi orie kose ka wacha ni seche moko resources onge to menu doko lingale. No, the audits emosekelo changes mang'eny. Some in the engineering design kaka such an one. Outer ring, for instance, kata kanoger, nokogere gi foot bridges ka initially. Kata Kenya paro. To audit cannot reveal because of the number of accidents mane timore omiyo koro the construction magone near plan to they delayed, but now when audit revealed emomiyo koro chakine noka ochako ger foot bridges. So okena ina gimetimo to dio kan unyaka waluwo ni to okay manu yoro team bendo setime and what are the changes en lokruok mane mose bedi to kama osetim benitiere lokruok adieri king'iyo kuonde mose timie magogo ibiro yiro kanitiere pogruok mokadho. King'iyo Sachangwan, Ngata Bridge and all that, number mag masiche mane timore, ki compare gisani, nitiere pogruok maduong miwaro. So, okene na gimetimo to odwa ling, en gima watimo continuous, nikech ji nyaka parnegi, Biblos adiri nondiko, ne parnegi uru, kata ging'eyo. Nyaka parne ji kinde ka kinde, nikech ka masiro timore, seche go pach ji ochiew, to ka which will kech rupinye raba marucho weche ka wich chako will kendo jo chako dok mane gik mane gitumruok nade magitimo kuom ranyisi ma Nairobi ka kidhi kuom Nyayo ka kata dhi Jogo Road samo make ji jok ma ok ng'ad footbridge joma ng'ada riyore gi geche Uhuru Highway ka Mombasa Road ka omera ndalo no ji ochiew te kidhi kata mana GM ji ochiew te ji luo to ka indal jombe chakadho ka wicho wil kendo ji dako dok mane wachno. So en gima nyaka watim kinde duto nikech wich ji bende wil. Kalore kod nonro ma yandu golo nikech nonro mar higa mar 2024 kalore kod masiche mag apeyni manotimore kinda tarik 1 dwe mar 1 mano higa mokalo nyaka tarik 31 dwe mar 12 mano ma higa mokalo higa mokalo wayudo ni nentiere medruok mago mag masiche mag apaya kod ji maderoma 400 mano wito ngimagi matinde ni 2023 nen 4324 2024 nen 4748 kalore kod nonro maru Opere uangone ang'o mane okelo medruok e masiche mag apaya kata ang'o ma thoro nyayo medruok e masiche mag apaya e pacho kae gino monego bed ni kaber to jogo duto mantiere sekta ma ochung' ne weche go mag apaya e pacho kae winjo bed ni nono mondo higani wane ka koro nambano okokalo 4,000 higani. King'iyo jo manolalo ngimagi mang thoth e ape chini ma Kenya ka mokwongo ne en jotielo waluongo ni pedestrians manolalo ngimagi mathoth. Pedestrians nyalo lalo ngimagi e yore mopogore opogore. Achiel gari samoro tuome kokadho wang'a yo kamoko winjore obedie. Jomoko to are innocent ochiedhe bath yo to jagari moro ma be samoro ok ong'iyo traffic rules matimruok nade ema riembo kamoko winjore riembie kata kaka Nairobi ka eseneno kama jotielo winjore ochiedhie emembe timruok nade emembe ochiedhe emegimbe giriembe koro mago emenokelo ang'owa masiche mang'eny ahinya jotielo iluwogi gi japiko bende nobedo mang'eny king'iyo kategori mag ji kaka ne olalo ngimagi jotielo joapiko kaeto ibiro chako duogo japiko kanyo oting'o jo riders kaeto oting'o pillion passengers jomoting' nikech ka accident otimore to involve giduto. Ibiro chako yudo jo private vehicles bende medore ng'eny malich kaeto ibiro yudo jo public service vehicles commercial vehicles. Public service vehicles mwaluongo ni matatu gi jok makamago wang'ni duto ni kuomgi koro yudo ka seche moko seche moko wang' ok ni kuomgi ahinya kaka jo geche wegi iyudo ka samoro ng'ato oseriembo gari to ok otimo ne service opogore gi jogeche mag public service gi commercial nikech maka nyaka tere inspection kinde
ka kinde. Koro magi king'iyo kategori no, chuno ni koro kaka jotielo ka gin mana ging'eny, ang'o ma nyaka watim? Chuno ni nyaka watim a lot of sensitization, nyaka wapuonj ji e okang' mamalo mondo ji ong'e chike mag apaya. Nikech king'iyo kategori no, tiyudo ka jotielo ng'eny, japiko luwe, jogeche mag kendgi wegi, kore kibiro idonje public service vehicles, commercial vehicles, gigi makamago gi jondigni gini. Mano koro chuno nyaka watim sensitization ne ji, ahinya kuonde ma highly populated urban centers. Nikech king'iyo ibiro yudo urban centers kaka Nairobi ka ng'eny ji, in fact Nairobi ka moyombo gite. Yes, nikech Nairobi ka ji 560 nowito ngimagi higa mokalo. Ke ji ng'enyie. Mano koro chuno nyaka watim a lot of sensitization. Adieri kata last week ne wan gi meeting gi county governor maka gi his team, and we are now even working together mondo wa reverse this trend mar